Jokanyo e sekta mar limbe kod magawa e kaunti ma Kisumu kod aluora mare onyiso yie margi ni koro sani ohala dhi dok e wang'e kaluwore kod lwasi mokue mar siasa tok ng'anyo ma yande timore pacho kaendi. Giwacho ni koko mane ikelo kod ng'anyo ne omiyo giyudo lal mathoth, kendo thoth otende mag nindo ne jolimbe norwako matin ne atamalo 15 gino makoro giwacho ni dhi lokore. Kane giloso kod jofwambo magwa, gimedo ni ohala mar otende nyalo mana dhi maber ka kwe nitiere, ka koro gikwayo jotend migepe moyier manyien mondo tiye yo makare. Wabedo affected gi wach maandamano. Koro sani wan jowa matimo biashara industry ni omor nikech nitie kwe. To kwe ne modwaro kwa timo biashara mar limbe ni nikech jowuoth ok nya wuotho mabi limwa ka yore bedo blocked, ka air transport is completely paralyzed, kata ka onge peace. Koro wamor nikech kwe nitie. En mane ei morwa no wa encourage the new cabinet mondo they work hard mondo improve the economy. We are grateful that we are looking at an end to it, and already we can see a lot of inquiries in the back office in reservations. So it's coming out well. We were greatly affected, especially being at the CBD, at the heart of town, where all these demonstrations were taking place. People were running up and down. We had to close. We had so many cancellations. And in such a scenario, we also had to keep our staff at home. So we are happy that things are going back to normal. So we can see that slowly business is picking up.